chalo kama. Ingi Nairobi gi sani. Ka wuoyi lil ma Nairobi gi sani. Inyalo ni kiwuotho e boma. Ka tuo yudo ka nitiere dustbin. To gi sani inyalo kendi Nairobi town, idonjo e town sani. Kidonjo kata yere mar ambassador ka endi Kencom. Iridori ambassador ka chomo kata mana KBS ka. Iro ko chalo poe modhorwa. Tek. Wacho ni onge order. Onge order. Tek. Kamano CBD ema chalo kamano. Koro estates ko chalo nade. Tieni ng'ato kaka japiny usimo dak kata mana ka Wangware, kata mana ka Yole. Masa moro bende chulo osuru mijuogo. Ono beni en kama odake, nyak bende odak kama ler. Wach mkono bachiel. To ler mar Nairobi mar town ing'iyo gi county government. Ing'iyo gi Sakaja. To ka iduogo iyudo ka Sakaja nigi jogi masolo osuru. Kama ng'ato dak. Kiwuok inyono jwala, inyono gik moko njeri moko minwa wacho kata. To wane sibo. Giko marwa dhi bedo nade. Kaponi wanyono gik moko inagi. To tax wachulo seche duto. Bine ka pesa mochulo ni okonyo wan kata nyakonyan wuon magolem. Ok okonyo. Koro gi aneno gi manyawach maduong' ni Sakaja en gavana maro kata ng'atamba. Lakini dong'iye ler mar town. Galuor ma dhano dak. Mondo mi wabed ni wang'eyo kama tax wadhiye. Kalure gi Ken okone kama tax dhiye. Barbara. Ma ema nyalo bedo ni en chung' mari ni ok ine kama tax dhiye. Ujuma mine. Kendo